bedo kete mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien kakoro wang'yo mago mag somo. Migawo mar somo ochwalo omenda ne sikunde mag junior secondary kod secondary mamalo ma jopuonjre ok dagie kata mago mag boarding. Kaka jodito moni leronwa, japuonjre ka japuonjre manie secondary mamalo to dok pacho omi shillings 4,200 gotongla boro. Kamago mag junior school to omi japuonjre ka japuonjre shillings 1,562 gotongla boro e tamni mar adek. Migawo mar somo bende ogolo chike wi kaka omenda go owinjo bed ni tiyo. Dwe achiel bang' jopuonjre chako somo mar tam mar adek, migawo mar somo ochwalo omenda mag somo ne jopuonjre mag senior school to dok pacho kaachiel kod mag junior school. Kaluwore kod oboke mane gichwalo ne sikunde, japuonjre ka japuonjre manie secondary mamalo to dok pacho omi omenda maromo shillings 4,000. Jopuonjre ma ochwal negi omenda gi e skul ka skul ne ogol andika mar Sirkal mar NEMIS tarik 15 dwe mar aboro. Omenda gi opogi e kidienje 7 ewi kaka owinjo ti kodgi ewi japuonjre ka japuonjre. E nyiewo gige puonjruok, japuonjre ka japuonjre ibi ng'ad shillings 507, jiwo somo mag kwano kod science shillings 40, chudo mag buge ne duol machwalo buge ne sikunde shillings 100, loso gi kongo mwandu mag skul shillings 800, chudo mag tije ma otiye skul shillings 1,360, okumba mar thieth ne jopuonjre shillings 975, ka tuke to japuonjre ka japuonjre ibiro ng'ad shillings 220. Jopuonj madongo duto kwa mondo mi ochwal riside ne jagoro ma ongirore e migawo mar somo. Chwalo risit mar omenda no e andika mar somo mar piny owacho NEMIS, keto jopuonjre duto mondo mi ogo sei ewi andika margi mar skul mar nyiso ni omenda no ochwal negi. Magi duto winjo timi e thuolo mar jumbe 2 ma ok olewo. Skunde ma ok bi oro oboke manyiso ni giyudo omenda kaka okwa, ok bi yudo omenda machal kod mago kendo e tam manyien. Junior school bende oyudo omenda machal kod ma. Japuonjre ka japuonjre e junior school omi shillings 1,562, ka skul mar junior bende omi shillings 14,431 mar chwalo tije matindo tindo mag skul. Kwan mar jopuonjre ma omi omenda ne oyang koa e andika mar migawo mar somo mar NEMIS matarik 25 dwe mar aboro higani. Kama e kaka winjo skunde oti kod omenda ni: loso kod kungo mwandu mag skul shillings 600, chwalo chenro mag somo shillings 115, tuke shillings 80, wuoth maka kod kacha shillings 80, okumba mar thieth shillings 209, gige timo nonro e laboratory shillings 90, gige timo tije lwedo shillings 160, penj shillings 195, ka buge kod gige ndiko to japuonjre ka japuonjre owinjo ng'ad shillings 33. Ka bende ochiw chike ma owinjo jopuonj madongo mag primary manyaka sani otelo ne junior school owinjo luw. Ma okwongo en ni owinjo gichiw risit ne jagoro ma ongirore migawo mar somo Belio Kipsang ewi kaka gitiyo kod omenda no, chwalo lipot ne director mar somo e county ewi kaka gipogo omenda no, chwalo riside go e mbui mar NEMIS, keto japuonjre ka japuonjre mondo go sei manyiso ni giyudo omenda marom nadi. Okwa skunde mondo mi otigi omenda ni e yo makare, kama pok orwako nying jopuonjre duto e mbui mar NEMIS. Bende okwa mondo ne ni gitimo mano mondo mi piny owacho chwalo omenda ne jopuonjre duto ma ok oweyo moro oko. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wang'iyo mago mag somo, riwruok mar